Ikwa Ramogi kamana inya kuom kete RamogiTV ka une wang sai chenro marang'ich welo maeka mokelo no weche manyien anto nyinga Trevor Ombijaja ndingo panga jonyakach dendo no Mbija taya nyakwar guok kocha pesa koro sadek obro go mbaka chenro mar buch jopiny gi Dr. Ochilo Ayako. Dr. Ochilo Ayako en gavana ma Migori gi momiyo tend loch gwenge duto ni kamoro ni Eldoret mano Uasin Gishu kama ging'iye higni 10 bang' ka jo-Kenya nokadho katiba mondo miyo chuog counties bende nitiere chenro ma giseketo makare ma tend loch gwenge osebedo ka dhi godo mbele mane mbaka modhi goyo gi Ochilo Ayako ka en piny mana mar Eldoret kanyo, lakini kapok ochopo kanyo magi weche manyien ma wan go. Senator ma Uasin Gishu Jackson Mandago geng'ne gi obila bang' kane omake kendo ma ochwale doho nikech mibadhi mar tero jopuonjre Finland gi Canada. Jatend piny Kenya William Ruto osingo chwalo ne tend counties chenro duto mowinjore bede bwo loch gwenge. Koni yath mar malaria onge dhing'eyo e chemistry. Koro kanye masida nitie. Koro chanda nono koro masinde gi bech gi yot malo yath koso yathe mabeche yot malo masinde. Higni 10 nyaka ne loch gwenge chakre bende dongruok osebedo e sekta mar thieth. Erokamano kuom kete RamogiTV ka jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Wachaka ni weche manyien kadwa winjo pachi 2:6 kaka inyalo yudo wanyiswa kama inene RamogiTV gi pachi mbaka mwadhi go chakre sani. Ni Senator ma Uasin Gishu Jackson Mandago kod achije mamoko ma itudo kod lal mar omenda mag siro somb jopuonjre mawuok e county no ogeng'ne gi tesendo obila ma Nakuru Central motelo ne chwalo gi e doho kiny. Mandago ne odadho gi obila mag Okwach Kich mondo ler gi mong'eyo e wi lal mar omenda go mano winjore ochwal godo jopuonjre pinje mag Finland kod Canada. George Bati mioler. Bang' wacho omenda manochok gi tend county ma Uasin Gishu e bwo tend Jackson Mandago manen gavana ma Uasin Gishu e kindeno mondo sirgo somb jopuonjre e piny Canada kod Finland bedo kod digni kendo kelo ng'ur kowuok kuom jopuonjre kod jonyuol. You are very mean with the truth. You keep lying, you smile at us with a very smooth tongue and very soft face that looks like it is very innocent, but you keep on lying and lying. Our parents worked hard. They paid. And now tunashungushana. Seriously. Obila mag Okwach Kich ma Nakuru odayo dho Senator Mandago kod achije mamoko ma itudo kod tim mar lodho omenda kowuok e aguluno manochuogi mondo sir somb jopuonjre mawuok Uasin Gishu e pinje maoko. Ndako wuok e aguluno manochuogi mondo sir somb jopuonjre mawuok Uasin Gishu e pinje maoko. Mandago kod joma moko moluong nyigi e mibadhi no ne ochopo ka bado obila mag Okwach Kich ma Nakuru mondo gichiw ler e wi gima ging'eyo kotudre kod bilion 1.1 ma ikoni gwenyore aguluno. Apis Jamin Bucho yango ni jopuonjre 202 mane odhi Finland mondo ging'i kit somo mane gidhi kawo e kinde tiegruok margi nochulo 39,000 moro ka moro mondo losnegi godo obok mag wuoth mong'ere kaka visa, ka jopuonjre 45 mane odhi Canada ne ochulo 49,000 moro ka moro makelo kwan omenda duto mane gichulo mondo losnegi godo visa chopo $10,083,000. Kato biro ni jonyuol mag jopuonjre go ne opodore kendo chulo ne nyithindgi maloyo $10,000 mondo giyud kaka gidhi manyo rieko e pinje maoko. Obok mag nonro yango ni achije wi mibadhi no moting'o Joseph Kipkemboi Maritim, Meshak Rono kod Joshua Kipkemboi Lelei ne oduogo lodho $66,000 mane gikone ne idhi los godo ne jopuonjre go visa mag wuoth. Penjo en ni $66,000 manogole aguch siro somo ne oter kanye ka jonyuol to ne osechulo ne nyithindgi omenda mag loso visa. Oboke no bende oyango ni e kind dwe mar 6 2021 kod tarik 12 dwe mar 9 2022 $56,512 kod 300 ne olodhi agulu mar siro somo e pinje maoko mane ondiki e bwo piny owacho mar kaunti ma Uasin Gishu, gino makoro miyo Senator Jackson Mandago kod achije mamoko itudo kod tiyo marach gapisi. Lal mar omenda mar siro somo e kaunti ma Uasin Gishu e kinde tend Jackson Mandago omiyo jatend piny William Ruto golo siem ne joma diponi lwetgi ne omulo omenda go kendo nyisogi mondo giduok omenda go mapiyo kapok gimote badgi. Sasa mambo ya uchunguzi inaendelea. Wale wote kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani. Kanonro mar yanga diere wi omenda mag siro somo Uasin Gishu koro dhi nyime. Geno mar jonyuol kod jopuonjre en ni chieng' moro achiel gibiro yudo ratechgi mondo kaber to duoknegi omenda mane gichiwo ne kaunti ma Uasin Gishu mondo gidhi gitimgo gik mamoko. George Bati, RamogiTV.
Kwa kanyo nigni 10 nyaka ne loch gwenge chak tiyo e pacho kae ndiye. To sekta mar thieth en achiel kuom mago manochwal ne counties. Gin ber mage kata midhiero mage moseneno e sekta no nyaka ne miye counties mondo tae. Jafwambo marwa Simfros Okinda noloso gi jopiny kod jotelo makaluo e wi okenge ma oseketi e sekta mar thieth. Higni 10 nyaka ne loch gwenge chakre pacho ka, migawo mar thieth kaka achiel kuom migepe manodar motere gwenge pod kalo e achiedh nade mathoth. Riwruok mar lakteche e alwora ma Nyanza ywak ni ng'ikruok maduong' e sekta mar thieth en nok mar omenda ka jopiny to ywago nok mar lakteche gi yedhe e ute thieth mag piny owacho. Ne waloso kod moko kuom oganda e kaunti ma Kisumu kod Mombasa ma ywak ni ute thieth mag piny owacho onge yedhe ka bende jotuo ijwang'o mana e lwet jopuonjre. E hospital mar sub county ma Pap Onditi ne atero minwa ka nigi sida mar lak. Kadhi en gire moko nyal konyo mondo mi ogol le lake, kodhi ni daktari onge, kiny kodok ni daktari onge, orucha kodok ni daktari onge, ten en gire. No wach no kel kaba moro ni Marwa ni aken en mar siasa, aken en marango. Sani kata kidhi osiptandwa gi iyudo ka inyisi ni yath onge. Koro wawuoro ni to NHIF kidhigo ni dhi thiedhi to yath onge nade. Governor oyiero joma politicians e weche ma kaka chief officer mag health. Ka ng'ano en ja siasa, ogole odwoke another ministry, omanywa chief officer motegno mong'eyo weche yath ma koneno ka daktari tuo makosa to koni timo kama. Nyaka ichak loso gi dhano ama nyaka maybe king'e ng'ato maduong' kanyo nyaka igoni sim koraka konyi. Gavana ma Migori Ochila Yako wacho ni kata obedo ni pok gichopo kama ber e sekta mar thieth e kaunti no, gisetemo gero ute thieth kod keto yedhe. Sani kidhi e kuonde thieth magwa, ibiro yudo ka gitiyo kende yedhe nitie, ibiro yudo ka dakteche wa nitiere. Mana achiel kuom gik mane ok timore, ok awach ni waseyudo 100%. Taneno ka wasehawo mana 70%. Wach ni osir kod moko kuom oganda mawuok Migori, kata kamano gidwaro ni mondo gavana oket lakteche mayulo e tich tesre. Oganda gi bende ywago nok mar yedhe ka gichich ni samoro yedhe go ikwalo. Otimo gima ber. Gichaneno ka hospital sani igero, ute moko igero, jotije bo imedo, kendo aneno ka yath, kar yath kaendi temo kete yath kabisa. Ta kwaye mondo mi kata ka yath ni hospital kamano. Nitiere dakteche moko ma ben gi chemists gi oko. Pod ginyalo kwalo yedhe gi endi mondo giter kocha. Koni yath mar malaria onge dhi ng'eyo e chemistry. Koro kanye masida nitie. Koro chanda no koro masinde gi bech gi yot maloya yath, koso yath ma beche yot malo masinde. Jakom mar riwruok mar lakteche alwora ma Nyanza Dr. Ndonga wacho ni sekta mar thieth pok otimo makare kaluwore ni omenda miketo ne ok rom. Waseneno ka budget ma wamiyo healthcare is less than 10% in our counties. Mano starve counties from reaching its level. Madimio service to the common mwananchi. The other aspect of UHC and governance. One is so the political leaders, the governors, the MCAs to oversight and to put up legislation. Madi miyo UHC obed successful. Ndongo golo paro mondo sekta mandiko lakteche oduoki e piny owacho mamalo. What relinquish human resource for health to the national government so that pesa ma ingo matin ni ma wayuak ni tin, you can use it to improve the other aspects of health. The national government samawatimo budget. Number one, budget mar health onego bed 15% of the total budget. 70% of the budget mar health onego to the county. And specifically ring fence for health. Karomo mar governors odonjo odiochienge mar ariyo kawuono e boma ma Eldoret. Oganda gombo ni achiel kuom gigo monego rie chutho en sekta mar thieth. Simfros Okinda, Ramogi TV. Dominic Ngige Nguku ma en achich maduong' e nek mar ji 4 e gweng' mag Ashugi e kar chung' od bura mag Gatundu North idhi med geng'o ne e od ang'ech kuom ndalo 14 ka nonro pod dhi nyime. Jagono man jahigni 24 ne ochopo e nyim jang'ad bura Rachel Ng'ang'a mane ogolo chik ni geng'ne ka pod obila timo nonro. Bende owinjore timne nonro mar yango ka wiye ni timam koso oyo. Onyiso doho ni en owuon to wiye ler kata doko ni jonyuol ne yande osetere e hospital mar Mathare nikech tiyo marach gi yedhe mamero ji. Ripot yango ni otieno ma piny orugo nyoro Nguku nyo muoch kendo umonjo ma onego Laban Mwathi, Patrick Nguku, Peter Irungu kod Ernest Muigai. Kulikuwa na mwananchi mwingine kwa jina Tobias Wanyonyi
ambaye alikuwa amevamiwa hapo kwa hiyo barabara kwa kugongwa kichwa. Kwa dhi mbele kanyo endo ni moko kuom jotelo mawuok e gwenge mag Nyanza koro seyo piny owacho kuom loro kembe mag rego niang' kuom dweche adek. Jotelo go wacho ni mano en chenro mar thiro uchumi mag gwengego mana kaka ne otim e pok mar mbolea mane okete pinje moko to gin ok omigi. Edwin Okoth miyo ler mar wachno. Okang' mar piny owacho mar loro kembe mar rego niang' e moko kuom gwenge ma Nyanza kod Imbo mar Kenya koro medo kelo liet mana kaka jopur kod jopiny medo winjo pek mar okang' ma kamano. Jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandai koro wacho ni kembe mag niang' ne onego we mondo ema one ka ginyalo dhi nyime kod rego koso oyo. Factory gi nikod management magi mung'eyo ndalo monego bed ni giepe kod ndalo monego bed ni gilore. Kendo ka niang' onge moromo to giwegi ging'eyo. Koro giloro kendgi to ginyiso chieng' ma gibiro yepe. Ok en tij sirikal kata afa nyiso gin loro dwe mar 8 nyaka dwe mar 12. Gema iluongo ni afa kata Agriculture and Food Authority ma Sugar Directorate ni iye onge kod teko mar loro factory mar niang' mora mora. Jaod burano wacho ni nitiere chich ni mano yo mar thiro chumi mag gwengego kendo chiwo thuolo ne jo ohala makelo sukari kowuok e pinje mamoko. Paro ma isiro kod nyawadgi ma Kisumu Central Joshua Oron. Adonge niang' onyuola niang'. Ang'eyo ni igni duto factory ka factory osabedo ka gin gi program margi seche magilore seche magiyepo. Nyaka ne nyuola adonga chop kapok aneno sama sirikal owuoke ni loro factory ni niang' onge. En scheme mar loro mondo mi jogo makelo sukari koa oko mondo okel sukari mondo gilos pesa. En katel maduong' ma ka ok watang' to biro tieko factories wagi malor mak no chung' kendo. Bad migawo mochung' ne chame pacho ka afa ne oloro kembe marego sukari kaka Mumias, Zoia, Moroni kod Chemelil chakore dwe mar 7 nyaka dwe mar 11 e okang' mar weyo thuolo mondo niang' odongi. Loro ma kamano biro e kinde mantiere nok mar sukari kendo nengo oseidho nyaka $500 e kilo 2 ka migawo mar pur to osechiwo lesen ne weg ohala moko mabiro kelo sukari maromo tan 100,000 e pachoka. Jotelogo bende wacho ni kata mana chenro mar pogo mbolea maningone ni piny bende ne ok otime yo makare. Up to now gwenge wago pok oyudo fertilizer. Tiende ni Kenya Kwanza tiyo kodwa gi opande. Koni giwacho koni to gima gitimo opogore gi gima giwacho. Dawaher nyiso gi ni pesa ma gitiyo gogo jo Siaya gi jo Homa Bay mago jo Kenya. Jopur mano otimo negi registration ok wadwar mokari. Wadwaro no miwa jowa fertilizer mapiyo kabisa nikech wan wabedo discriminated every time. Kama gima wawacho kani. Nika gimoro wuok ni to one aftermath. Kok wagore ne tok bi. Wan wajo Kenya mabe chulo suru kaka jomoko. Sirikal ok dwa miyo jodalawa fertilizer. Gidwa ni gimi fertilizer jomoko nono. Mana kaka gisebedo ka gitimo weche development projects. Development projects ma serious madongo ok ter thuru, itero kuonde ma joma nogoyo nie jo sirikand ni kura. Omedo ni mondo wawach ni sirikal we wuondo jopiny ni gilando ni gikelo fertilizer ma beche piny ni jopiny. Giwach ni gikelo fertilizer ma beche piny ni joggi manogon gi kura. Jotelogo bende wacho ni cham kaka chai kod kahawa ma ipidho e gwenge mamoko to osemi pek ka niang' to imedo jwang' kendo iduoko pur mare piny. Kembe marego sukari osendiko na jotijegi mondo kaw yweyo e kinde mochung tich ma inyalo mana yaw kendo e giko mar dwe mar 11. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kanyo ni kansa mamako dag teko nyodo mar joma chuo miluongo ni prostate cancer oyangore ni e kansa makelo tho ne joma chuo mathoth saidi. Ripot mar chal ngima mane ogol kod piny owacho higani atamalo 14 mar chuo mane otimnegi nonro e pacho kaendi yudo thieth mar kit kansa no. Moko kuom lakteche mani kod lony e thieth mar kansa e kar thieth mar Nairobi Hospital okoni thieth mar nyasani motisi kaka brachytherapy ema nyalo konyo e kedo gi tuono kata doko ni pok omake motegno. Jafwambo marwa miluongo ni Judith Omondi ni kod ler mar wachni. E okinyi makawuono
Eric Juma ok nyinge mar batiso ikore mar wuok e osiptal ma Nairobi Hospital bang' timne thieth mar kansa mamako dag tong' nyodo mar jomachuo prostate cancer. Kit thieth manyien ni nyaka ne yangi e pachoka osethiedho jotuo 112. Ma en kit thieth ma jatuo timne bero moro amora mar golo moko kuom fuonni ma oluoro dag tong' nyodo kendo pogore kod bero makinde mathoth itiyogo e thieth mar prostate cancer. Eric nokoni nyaka ne wuogi od bero onge lit ma osewinjo kendo bende masinde mar tich osetemo ma oneno ka onge gima rachgo. Gino ma laktar koni e gima omiyo thoth chuo ywayo ng'ich ni teko margi nyalo rumo bang' thieth. I walked here. Actually, there's been nothing. Completely nothing. No symptoms, no pain, no nothing. It's because I do my regular body checks. There's no importance. Hata leo asubuhi nikienda kususu. My body was just ready. And you know, I tested myself. I put my mind on that mode. And my body reacted. Jolonye thieth mar kansa koni kit thieth manyien ni ne oyangi e Kenya ka higni 5 ma okalo. Kata kamano ji mathoth pod ok ong'eye. Gikoni ka ipimo kod kit thieth mar bero, brachytherapy ber kendo nyalo mar nyuol mar chuo nyalo duogo piyo kuom thuolo mar dweche 6 kende, ma opogore kod bero mamoko kuom fuonni igoloko, gino manyalo mono chuo nyuol kendo. Brachytherapy of the prostate, the alternative to surgery, the new modality of treatment to surgery, which is more precise and has less morbidity. What do I mean by less morbidity? You're treated in the morning, you could even go home in the afternoon. Not only is it an improvement, but it also is a simpler method that can be rolled out to other parts of this country. Yesterday we did 2 patients, and it is possible to do 3 or 4 or 5 patients in a day. Kit thieth makamanya kasane timo mana hospital ma Nairobi Hospital e Kenya mangima. Kata kamano jolony ywak ne piny owacho mondo mi oter lakteche e tiegruok kendo kumba mar thieth mar NHIF owinjo sir jotuo e yudo thieth manyaka sani ok tin ne 800 kaka achiel kuom yore mag reso ngima oganda ma ofwenyi kansa gi kapod ok otegno. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka koro wadhi e yueyo moro machuok koduogo to pod wan weche manyien mobiro kelo iri kaendi 2:06 naneno kuseoro ujumbe maru kaendi Ramogi TV ma Samuel Owiti Orinda okonyendo Ramogi TV ler en Homa Bay County wacho ni nitiere puoch gi pak. Ramogi TV an Tobias Akande waneno ka wan Mombasa kod Nyamera Meresa kod nyathina Rosemary. Erokamano ahinya jo Mombasa geno ni nam chumbi dhi maber. Anja yalo sunga ka wuok Kirongwe Tanzania. Ramogi ler koni. Erokamano ahinya. Ramogi TV ma Morin Auma ka wuok Koru weche manyien donjonwa kama kare. Erokamano ahinya Morin. Ramogi TV aneno Ramogi TV ma ler kendo live an Rapogi ka Nyamkago ka ma Otis Tenga Oganyo. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka. Ramogi ma Shadrack Ogara kanyo niang' Kabwai. Waneno Ramogi TV maler gi mama na Damaris Ogara kod owadwa Dismas Ogara. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka. Wadhi yueyo moro machuok waduogo weche manyien bang' dakika matin. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbuka.
kumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni ndi ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa kama siwe. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Paren gi slim ero kende inyalo weyore gi landlord. Ng'ata nyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yud ot mulungo nyinge kawuono. Chak kungo ne deposit mar 10% madore mondo ibed gi thuolo mabedo gi ot ma ulungo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket slim 2 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot mulungo nyingi ni kik bay oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Chiegni uru kendo migawo ma ochung' ne mwandu mag buo lowo ka otenore kod apis mar commissioner ma county ma Migori ochiwo chik ne jogo mani kod kuonde ma iluoke mula mondo lor kuondego kaponi gionge lesen. Commissioner mar county ma Migori David Gitonga wacho ni kuom kuonde luoko mula 99 e county ma Migori mana maromo 3 kende ema nitiere kod lesen mamiyo gi thuolo mar tich. Commissioner wacho ni kuom thuolo mar jumbe 2 gidhi dok e kuonde luoko mula go kendo mako jogo ma ok oluwo chik. Out of 99 reaching and erosion plants, only 3 have the licenses or permits to operate. We are requesting all the miners in Migori to ensure that they apply for licenses and permits. We are also requesting the small miners to organize themselves into groups. The government is in the process of identifying them, training them, and linking up with the institutions that can support their operations. Jopiny kod jopur mani aluora mar dho wadh Malela e kar chung' od bura ma Homa Bay Town odak kod luoro kaluwore gi monj marao osebedo ka monjogigo e miechegi mani aluora no endo. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, jopiny go koro dwa ni bad migawo mochung' ne rito lee mag bunge otim limbe e gweng'no mar buogo rao. Bende giwacho ni monjno dhi ketho negi kwe mabor. Ipedo chendo ka lakini magi to poko bedo. Ipenyalo chendo mana ka ketho ne ji cham e puothe lakini madonje ot kama to pokwane.
Maendala Joseph Omari ma okio kod wath malela ka chulbura ma Homa Bay Town jopiny oyuoro mar chwo wange e midhiero marao ne okelonegi bang' monjo od wuode Otieno kendo ketho marach mokalo mwandu mopogore e odno. E kinde monjno rao ne omuomore ma odonjo e od David Ochieng ma odhanjo kendo ketho gige ot. Ka rawera matin mane rik ninde e odno e kinde monjno to ne otony e kinde marao ne omonjo dalano kendo en kit monj ma jogweng' pod owuoro kaka rao ne omuomore ma odonjo e odno. Ne wan e ot saa 3 gotieno to winjo ka gik moko tunglo nyathi mathis mane ot ka. To kwang'eyo wayudo ka rao osekadho gi ot modhi oketho gik modhuro e ot. Koro dhier wang'wa wan be gima chandowa ne gima kama pok waneno kotimore e iye kuma wadake ni. Ochandowa ahinya. Koro waluongo rawa gi bathe ka jirani kacha kong'ado kobiro to kanyo modonjo go e od nyathine modonje to owuok gi e toke ko bath ot kocha. Donjo gi bathe kocha to buogi ko. David Ochieng marao ne omonjo ode kendo ketho mwandu ne wacho ni sani koro gidak kod luoro kaluwore gi repe makwayo e alworano kendo monjogi ka gidwa ni mondo migawo ma ochung' rito le mag bunge mondo tim limbe e gweng'no mondo gibuog repe ma osebedo ka chandogi. Rao osebedo ka kala kuondegi to ot pok odonje. Koro ambe gino mako dhogwa e gima chal kamano. Koro kwa mana sirikal mondo konywa. Nyathi man e ot kaka rao nodonjo e ot to kodonjo nyathino odhi oneno rao kama noninde to dho wuok koneno rao to yawo dhoot no wuok ka ging'wech. Mane konyruok mana en go. Jopur matimo kit pur ma opogore e puothe ma okio kod dho wadhno bende ywago lal ma gisebedo ka giyudo e puothegi ma repe osebedo ka ketho. Asebedo ka puro e tie nam ka. En adiera ni rao osebedo ka chandowa kendo kethonwa gik moko kata pidho mana nyanya kata pidho mana lot inwang'o kodonjo e puodho kendo kwayo. Kidhi e puodho tinyalo ywak. Ma rao kod ong'er thagowa sawa. To rao kogik saa 12 odhiambo area ma wantieni inwang'o ka rao osewuok oko kendo kwayo. Koro wakwayo sirikal mondo manye yo manyalo miyo wago support mondo gimanye kaka ginyalo buogonwa rao nikech gik ma watimo ni mondo wayudgo konyruok. To ok wanyal yudo konyruok nikech kosebiro e puodho rao kodonjo e puodho to kama okaleno oketho gimoro amora. Jalup ruoth makono Tom Ondiek ywago chandruok ma jopiny go osebedo ka kale kaluwore gi medruok e monj mag repe e gweng'no. Ne wabedo gi buok kabisa kod monj mar rao. Rao osebedo ka monjo jo area naka sana jok modak machiegni gi dho nam. Manyoro ne rao nodonjo dala wuoyi miluongo ne Joseph Ochieng ma rao oketho gige wuode miluongo ni Davis Omondi. Gik mang'eny nokethore kabisa machalo TV, woofer, dispenser, sofa set kod gik modhuro mag ot. Rao osebedo ka chendo area maka to matinyoro otimore modonjo nyaka e ot moketho gik moko pok notimore. Kendo wakwayo jo idara kata department mar KWS ni mondo gikaw action ginene ka ginyalo contain rao kech ma miyo jowa bedo gi pek e weche mag chiemo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Okay, jodak e gweng' mangu tatu e Kisauni mane jobago ng'anyo ka giseyo joket mwandu ma giwacho ni osebedo ka monjogi kendo muko utegi gi thuon mondo mi gidare lope magi jotie. Midhiero mag ywaruok mag lope gikone osebedo giwacho ni osebedo ka jukogi ni mar piny owacho oserem chopo singo mar chiwo negi oboke mag lope go bang' thuolo malach. Gino masani koro lombo joyak lope e alworano endo. Joja oko miyo ler. Jodak e gweng' mangu tatu e Kisauni Mombasa ne jobago ng'anyo kendo wang'o taer mag nyamburko e apaya ka ginyiso ich wang' margi kaluwore gi sand ma gikoni gisebedo ka gikale e lwet joket mwandu ma gituoni geto yako lope ma gidakie. Giseyo joket mwandu kuom tiyo gang'enge e muko utegi e dier otieno kendo temo darogi kanyo gi thuon kata obedo ni ne gisechwalo ng'ur ma kamano e doho. Hana warrant ya kubomoa nyumba, hana polisi anaandamana nao, anakuja kubomoa nyumba usiku wa manane.
hana hoda kutoka kwa koti kwamba hizi nyumba zinatakana zibomolewe. Je, wanatubomolea na watoto tukimbilie nchi gani? Sisi hapa ndio kwetu, jamani, tuende wapi? Na hapa sisi tumezaliwa hapa na watoto wetu wanahangaika. Watoto tuliwaeka hapa shuleni wasome, lakini sasa wakati wa kwamba watoto wamehamishwa hapa, tumewahamisha, inabidi tukaangalie tena mashule kwingine ili tuwazungushe watoto wakasomee mbele. Wao ambao wanakuja wakisema kwamba hatuna title deed, sasa tunataka kujua hii title deed na ardhi mkubwa ni nani? Midhiero makinde ka kinde gikoni osebedo ka jukogi ni mar piny owacho pok ochopo singo mar chiwonegi oboke mag lope e alworano, gino mosebedo ka lombo joyak lope. To kata bang' chwalo ng'ur margi ne obila, gikoni pok giyudo resruok ka koro gichich ni chal ni obila bende tiyo kanyakla gi joket mwandugo. Ardhi nyingi za hapa Mombasa hazina title deed, na sisi tumeishi katika hizi ardhi kwa miaka hiyo yote, na hatujawahi kukumbukwa ya kwamba sisi sasa tunaweza kupewa title deed ili kusudi tuweze kujisimamia wenyewe. Sasa wanapatia hiyo nafasi kwa wale mabwenyenye ambao wako hapa. Manake hata hao mabwenyenye pia si kwamba hizi ardhi ni zao, wao pia ni wavamizi. Hata mkiwauliza title deed hawana. Kwa hivyo tunaomba Bwana Rais uingilie kati, kwa sababu sisi tunaumia kila siku, tunakuja kufunjwa na usiku bila court order. Na order ambayo iko hapa ni status quo, kwamba vile iko ibaki hivyo mpaka koti itakapotoa uamuzi. Ipelekwe karatasi kwa Wizara ya Ardhi, ijulikane karatasi hii ni ya nani na ya nani, watu wapate kuendelea katika maisha, lakini sio ikifika saa 8 za usiku kwa vunjwa, ikifika mchana kwa jengwa. Tend County ma Mombasa to kone gisedo ng'ur maket kod mano, to kata kamano girito ng'eto mar bura mabiro chiwo ler ewi wach lopno. Tunaomba watu waweze kuheshimu property za watu. Kama unajua shamba si lako, afadhali uweze kuheshimu, na kama unaona ni lako, una stakabadhi, una hatimiliki, na unaona mwenzako hatimiliki yake ni hushi, tufuatilie tu sheria iweza kuthibitisha hizo hatimiliki, tutatue hii mizozo bila kuingiliana mikononi wala kukatana mapanga. Jogo moja ote puodho ni mangu tatu koro ywakne piny owacho mondo mi odonjre midhiero magisebedo ka gikale to chutho e lwet joket mwandu makoni magi lopegi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa mbele ni governors koro nyalo buonjo bang' jatend piny Kenya William Ruto singo mar chwalo tije duto mag counties ma piny owacho mamalo pod ochunje ka chopo dwe mar 10 higani. Maendi en singo mane jatend piny Kenya ochiwo e kinde yawo ayanga romo mar 10 mar riwruok mar governors e county ma Uasin Gishu. Chris Owino nigi ler mar wachni. E mano ma inyalo wacho ni en miyo telo mag gwenge mich makende, jatend piny Dr. William Ruto osingo mar chopo achiel kuom singo madito mane omiyo oganda jo Kenya e kinde yango manifesto mare motelo ne yiero maduong' mokalo. E twak mare mar yawo ayanga galamoro mar 10 mar riwruok mar governors e county ma Uasin Gishu, Ruto osingo mar chwalo tije duto mag sirikal mag counties mapod ni e bwo piny owacho mamalo e bwo dweche 2 mabiro. We have finally agreed on the functions that should be transferred. An analysis is going on the funding that will accompany the transfer of those functions, and I am told that in the next 60 days we should be able to transfer all the remaining functions to our counties. E kinde yango manifesto mare motelo ne yiero maduong' mokalo, Ruto ne osingo mar chwalo tije duto mag sirikal mag counties ma sirikal mamalo pod ochunjoe e bwo dweche 6 bang' kawo telo. Governors mapacho kae osebedo kasayo piny owacho mamalo kuom ng'wano tije ma onego chwal kod sirikal mag counties kaka weche mag thieth, weche mag pur, weche mag pi e kind migepe mamoko. Jatend piny oyie ni deko chwalo pok mar omenda ne sirikal mag counties nyalo thiro chenro mag dongruok kendo goyo bade piny ni piny owacho nyaka tim duto manyalore mar neno ni counties oyudo omenda maggi e wang' sa e kinde mabiro. Unlike last financial year, where we crossed the year with about 30 billion due to counties, this year, I did make sure that every cent that was meant for counties was paid before we closed the books for last year. And again, we have paid the July allocation on time. I intend, to the extent possible, to keep to this schedule.
Ruto kata kamano ogoyo tung'ne piny owacho mare kuom medo pok mar omenda ne sirikal mag counties kowuok e bilion 370 nyaka bilion 385.4 e hiko mar 2023-2024. We also gave a commitment to support the bottom-up economic transformation agenda by promoting stronger performance at grassroots through collaboration with county governments and enhancing the equitable allocation of the county governments from 370 billion in the 2022-2023 financial year to 385.4 billion in 2023-2024 financial year. Kata kamano, Ruto kopando ichwang' mare ewi weche mag mibadhi e moko kuom counties ka owacho ni oganda jo Kenya ne ok ogoyo ombulu ne katiba manyien mar golo mibadhi e sirikal mamalo nyaka e sirikal mag counties. As far as I can tell, it was never the spirit or intent of the people of Kenya to devolve corruption, mismanagement, and malpractice to counties. Counties must not become drivers of scandal, incubators of graft, or embezzlement hubs. The people of Kenya deserve better. E romo nogo no, MCS ne ogolo ywak margi ka gidwaro ni odew gi korka weche mag osara kaachiel kod omenda mambalang'. Their community obligations, Your Excellency, as you well know, may not be sufficiently captured in their job descriptions. Yet their remunerations has been reduced over the year. Your Excellency, you can imagine those who were county assembly members in the previous and ran again to be re-elected, only to come and find that their terms had been reduced. Chris Owino, RamogiTV. Kwa kanyo ni jokanyo e sekta mar matatu dwaro mondo piny owacho konygi e bero sekta no kanyakla kod keto lokruok e migawo mar wuoth. Jokanyo go dwaro mondo jiw chenro mar tiego joriembo mabiro konyo duoko chien masira mag apaya. Kokalo kuom jakom mar riwruok mar weg matatu Albert Karagacha, giwacho ni gitiyo machiegni kod duol mar NTSA kanyakla kod obila mag apaya kod jokanyo mamoko mar bero chenro mag wuoth e pacho kae. Chairman, I'm going to speak in English. We are going to talk to the national government to see how we can bring subsidy and to see how we can talk to them to see how the banks can reduce the interest on matatus when we are taking the loans. We want to work with the national government to see how we can bring down the accidents. We are coming up with a way of training our drivers. We are going to have a school in Kisumu very soon. Kendo wang'eyo ni ka wawuoyo gi jokana manyo wasechako gogo mbaka ni kuonde machal manyalo kelo ajali machalo road signage potholes manyandara ma ok los gi kinde ka kinde, wang'eyo ni mago dhi bedo marumo. Jakom moro national Mr. Albert Karakacha oseketo tudruok kod anti-corruption commission mondo miyo bi orang malong'o ni weche mag corruption matimore ndara mondo bed maonge. Paren gi slimero kende inyalo weyore gi landlord ng'ata nyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom boma yangu. Yud ot mulungo nyingi kawuono. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma ulungo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket slim 2 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot mulungo nyingi ni kik bay oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit,
welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Odonjene weche mag tuke ni jotugo kod jotelo mag klab mar Al Hilal Benghazi ma Libya odonje pacho ka indika wuono motelo ni tugo mar CAF Confederations Cup e kindgi kod Kakamega Homeboys chieng' ngeso. Homeboys e tim makende mochung' ne Kenya e tuke mag Afrika tok kano tam Gor Mahia e wi wach mar rem chulo moko kuom jotugo machon. Tugo go idhi goyo alap manyayo e ngeso chakre saa 9. Team mar volleyball mar mine ma pacho ka endi Malkia Strikers no chako maber campaign margi mar laro simbo mar Afrika bang' loyo Rwanda set 3-0. Tugono no goye boma ma Yaounde e piny Cameroon kama Malkia no yudo loch mar point 25-16, 25-20 kod 25-17. Kenya kiny rado gi team mar Burkina Faso e tugo mar ariyo. Burkina Faso kawuono ne ologi Morocco set 3-0. Submission by Rwanda. The first match always brings a lot of expectation, but we are adjusting the team to perform the way we want, and I think the ladies performed well today, and we are happy with the result. With Chumba missing the match because of the injury, we couldn't have that much younger players, so we brought in Tuka, that is a very experienced player. Team mar mine ma Ingereza odonje final mar tuke mag laro kombe mar piny ngima bang' loyo Australia gonde 3-1. England ema nokuongo loyo dakika mar 36 kokalo kuom jatugo Elton. Australia nodoko loyo kokalo kuom jatugo mar Chelsea Sam Kerr eka Ingereza